Wewe juma focus to weche mag development. Kapok odonjo weche mag siasa nikech aneno ka saa ariyo ni wacho ni biro bedo kiwuok kar saa ariyo mar okinyi. Waloso ni bende kotenre kod teko mano mar waloso tenre kod mudhi nikech njate migawo bende mochung' ne mudhi e pachoka. E kind thuolo mar dweche ariyo mosekadho waseneno ka mudhi pod en mana macha ochung' kar tiende. Akene nang'o moko osebedo ka timore nikech sani kaluwore kod lendo ma bende EPRA ojachiwo chieng' tarik 14 mano mar dwe ka dwe. Nengo mar mo mar petrol, diesel kanyakla kod mauta mar taya pod aneno mana komuko mana kacha. Dibeni nitiere chenro machal nade? Dibeni nengo makamagi samoro nyalo lwar koso nyalo idhore kapok odonjo weche mag siasa? Well, nengo ma mafuta to dira makende osebedo ka ochung' mok sudi ahinya for the last 1 year or so. To mano bende ok gima rach nikech an ang'eyo pinje kata ma alwora ka kata Afrika ka manengo mafuta osiko kaidho sakasa. To ok gidha kende. Nitie pinje Afrika ka makata mafuta no onge. Nyabedo gi pesa kata kidhi petrol station to mafuta mang'iewo bende onge. Koro wan kaka jo Kenya kik wabed gi buok ahinya. System mara ma mafuta ni very stable kendo watudore malach ahinya kod jogo mowinjore watudore go. Kaka ing'eyo mafuta ma Kenya ka igole oko te. Gisani nyaka wachak golo mafuta Turkana to kata Turkana pod bodhi oko mondo ikod duogo nikech waongo refinery. Koro I depend on imports mag mafuta to import